Nyako Ramogi ajuang. Mafua en achiel kuom gigo makelo sekta e Kenya wakae mabende kelo pesa mang'eny thurwa kae. Thothne mafua ji kete udi kamaridadi, jomoko tiyo kode ka gima nyamoro wang' ji. Itiyo kode kanisa, jomoko kete ofis. Omiyo gi kawuono jumani wantie kamoro ni Limuru mabende wadwaro Ramogi japur mabende nigi lony korka pidho mafua. Kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Berainya. Limo uto. To mane no mana ka moko ni e rak. Atimo nang'o dala ni? Ilonyo wuoche, wenda kel namba 7. Un nyaka gi wuoche maromo ji te koso? Oh, kura. Ngisa namba moro mikaka. Kura gonyo magi karwak magi. Gonyo mago. Kasi kete rak kai. Dong iserwako wuoche. Koro pi nitie kae gi sabun. Luoko lweti maler, kiseluoko lweti to adhi kacha chata mi nanga. Koro nyon piny ka. Kama. Di. Aya. Okay, di ko pi wuok. Koro iketo lweti bedo mang'ich mondi. Kasi kaw sabun. Kisekaw sabun, tikete lweti. Aya, kisekaw mikete lweti, koro iluoko lweti maler. Mi rudh tok lweti gi maler kabisa. Maler. Kiserudho tok lweti maler mi neno ni lweti koro ler. Dong ilawo lweti koro. Ilawo maler kabisa. Gisani hapa ni sefuenyo ni mafua en gima delicate gi dho kisungu kata kiero en gimoro ma nyaka idhi ire kata idhi kuma ikawe ka lwete ni ler. Omiyo ineno ler mosechako kae waluoko lwetwa kendo gi sabun. Ok ni luoka lweti dakika moko matin, inyisi maber ni nyaka kaw 20 seconds. Manyiso ni rudho lweti miwir sabun maber aeto ichaki kaw pi tilogo ma lweti otimang'owa obed maler kabisa. Gisani koro bang' kwasetimo ma wadhi kure. Koro ka wasetieko luoko lwetwa to wadhi kachacha adhi ami nanga titweyo. Ko isetwe nanga to koro wanyalo donjo e greenhouse. Winjo. Odwan ka wadhi tweyo. Gima kisungu dendo ni rapa. Koro ka wasechopo ka to magi endi e rapa mwatweyo kwa donje greenhouse. Ok inyal donje greenhouse ko kitweyo rapa. Nang'o? Nikechi lawi ok dwar ni mondo omul maua. To kisetweyo rapa to rapa ni endi ema nyalo mulo maua nikech godhiambo ka wawuok to kendi chaki dipogi e yath. Koro watweyo nikech maua mondo lawi kik mul maua. Koro mae en spirit. Spirit ni kidonje e greenhouse kapok imulo maua tiluoko lweti. To en luoko lwedo mar okombe. Adongo se luoko lwedo gi pi kata cham gi sabun. Kendo chako ting'o spirit. Nyaka to iluok lweti kapok imulo maua. Kimulo maua no to nyaka tiluok lweti. Githuolo ma wan godo kae ni, daher ni nyis joj piny nyingi gi kuma wantie. An gi nyinga iluonga ni Grace Achieng' Otieno.
An atiyo kamiluongo ni kae ndiluongo ni terasol. To asetiyo kae sani an gi higni malara 10. An kaka jatich ang'weto tich moro amora anyalo timo mayudore iye kae. To en ang'o manomiyi mijing'o mar donjo e pith mar maua kata tiyo gi kambi mar maua ni? Nikech ahero pur emomiyo. Un gi varieties kata kidienje adi ma un uwegi upidho kae? Wapidho maua aina 3. Nitie miluongo ni balcon wood, peltatums gi zonals. Nyinga en Pacific Ouma. Wan e piny miluongo ni Limuru. That place, a place near Red Hill. To kampuni mwantiere ni iluongo ni Terasol. To wapidho maua. To en ang'o manomiyi mijing'o kata motivation momiyo idonjo e pith mar maua ni? Ahero pur. Emomiyo nagombo mondo adonj kae, mondo ang'e kaka itimo tije makae. Aneno ka nitie spacing. Utimo spacing nang'o? Wan gi bags. To bags go wan gi drip. This drip irrigation mwaketo. Koro bags go gionge gi centimeter maduong'. It's like hapa ni 1 centimeter per row. Maua tieko dweche 3. Kwapidhe to tieko dweche 3 to wang'wede. Kasto bang'e ochako tieko dweche 3 to wapudhe. Ka wasepudhe to wachako wapidho kendo moko. Owach ni samoro nitie ng'at ma dihere donjo e pith mar maua ni. Gin ang'o ma in iwegi kata in iwuon inyanyiso jalni mondo tim? E kambini ging'iyo bidi mari. Ka intie gi bidi mar tiyo, ing'eni gimoro kihero to itiye gi chuny achiel. Koro tichni ema ang' nomi jatelo ne ng'eyi. Wachaoga pidho chakre dwe mar 6. Dwe mar 6 area mwantiere ni koyo ng'ichga. Koro tieko dwe mar 6 another 3 months koko machwa nikech koyo boluoro. Koro warito nyaka chieng' bed ma at least chieng' duogi. Koro bang' chieng' koseduogo to koro ginyalo timo gidongo. Gimomiyo wapidho maua e greenhouse. Maua ni ok dwa yamo maoko. Ok odwa koth machwecha manya chwene. E gini waketo greenhouse mondo prevent gigo te. Net ni nitie kaka greenhouse ni nigi liet moro mopogore. E gimomiyo waketo net ni nikech o prevent koyo ni liet moro manya bedo ni ng'eny ahinya. Kato nitie sama harvest kwa harvest kama chungeni e kama watwe bags wago kwatimango kwatere. Gimomiyo waketo gini mondo liet cha otimango dok piny. To kuma wantie ni aneno ka nitiere bende namba maneno ndika 1 2 3 4 nyaka 8. Nembni gi gin mek ang'o? Aeto pol be aneno ka nigi rangi mopogore. Wan gi rambulu, wan gi rakwaro, wan gi ratong'. Ang'o miyo gigi nitie kae? Nitie jok mang'iyo ga tuoche po maua gi. Koro gitiyo gi simo moko mag menyo gi. Koro nembni moket ka konyo gi mondo kikalo kanya kaecha nitie recording ma simo no rekode. Kendo another pot ko ing'eni konyi kuminyatimango kamikale. Aya chumbe moket gi gimina ting'o ni gini ema konyowa kuom logo. Iwuok kanya kaecha onjo be ni logo lweti. Kendo iwuok kanya nyaka kaecha ilogo lweti. Koro ema konyo ji. Koro ka ichopo kanyo tiparo ni gino oket mark makama onjo be natimango alogo. Nyako Ramogi ajwangi thuolo ma wan godo ni adwani wakaw rusa moro matin aeto bang'e waduogo.
ahinya. To wane osetimo nyaka nyasi mar ng'eruok. To ano ka ero tina kata matin. Kuom higni 15 in nidag ga gi ng'a kuom higni go te? Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Super Sato mawarro mekae ndiye cheno minongoni tumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Ona siku. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma itire no kako. Kama sana kwa mgazon kama vitu nanirea. Nonganilin Ramogi nyarnyakachi. Nungani kolo smita. Etum dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwa pod wan kae gi japith kata ng'ano man gi lony korka maua ma bende nyisowa gigo maber ma en owuon osebedo koyudo chakre odonje pidhni. Iwinjo kowacho ni en gigni 10. Ng'at man gigni 10 nyiso ni mano ng'ama nigi lony kabisa. Mesa ma wan go ni en mesa kae mwatie. Kae watwe maua gi banko seng'wed gi puodho. Tikelo gi kae mitweyo gi to kae bang' kosetwe gi ipage crates kato itero gi e packing. Kanya kangi ke samoro adwaro wang'wedo ga bags 100 nini sleeves 105 samo ng'ato ke na 70. Okunya de kamano konya ketka ma wakwan mo angi quality gik mongwedo kesa moro ongweona gik ma kadwa kwase ngiyo ka ma ngi kabisa koka tika ubu kindi ko gantie komindi ke piny ni ngane wach ni Grace kawuono ngwedo Lori no ngwedo Masi ongwedo Josephine kaman mano nyaka bedi wan ga jari kantie quality controller no beninga kanyo koro emben gi buge mangiyo to kawuono lesa di mane ngato ngwedo quality mane chalo nadi osonwa bats e sleeves go manya kawangi side na nyaka ngi to ngane amiyo bags adi nikech wanga gi kwan mar watiyo gi labels wan gi labels ma migolo koka wangiyo ni variety makama ojo beni watiyo wangwedo gik madi koro wan gi labels manyaka kwan to labels nyaka miga ngado ngami apara nyaka record. Daher nunyisa ere kaka utimo gima kisungu dendo ni crop maintenance kata wawach ni ere kaka urito maua gi mondo gibeda gik maber. Wan gi crop maintenance ting diriyo, wan gi leaf picking kata wan gi gimilongo ni bud. Bud en magi maua mieno gi to kwadwar gi koro magi nyaka wagol buds gi mondo odong kama. Koro bang' golo kama wan gi milongo ni leaf picking agolo matawi gi magie mondo lero donje maua gi mondo gidongi wasing'iyogo en tich madakika
titieko. Koro watime kama mondo wane maua mwang'wedo. Wagola tawi gi be mana piyo piyo. Ng'eno kodong' gimoro ma koler. En gima itimo piyo nikech en gi ok isik ka sa be warito. Target be wan go. Target be nitie. Koro unje be ni kitanda bedo kama maonge kata mafua mama. Nitie gimiluongo ni chuny. Wang'iyo ga chuny gi it. Mano ber. Maber. Kori golo bad. Ma. Agolo kama. Koro madhe. Aneno ka pala mutiyogo ni opogore. An ng'e nawe ni en pala moro ma ji ong'iyo neno cha. Ang'o mitiyo gi pala inani? Pala ni ok en pala ma kawaida kendo tin be tin. Koro ma bet konyo mondo ng'adi stem gigo mondo dhi ka en sawa. Koro ng'ato kosetieko to aneno ka chuma che ma iliero gi. Chuma man kacha chuma mikete pala. Koro kidonjo tanda bila ni tikawo pala cha ti emitiyogo. Okunjo be ni ng'ado maua maonge pala. Kati lose kati pange sleeves cha kati kawo lebo cha tiketo. Manyiso ni sani kaka en owuon odhi mbele gi ng'ado gini. Nitie namba mong'eyo osekete iye ka. Ong'eyo. Koso keto gi kamoro achiel aito bang' koko kwana achiel. Ong'eyo namba moketo kanyo. Toch ni midhiero kata challenges magi ma in iwuon iseneno kata in kaka team leader isekale. Mokwongo otek tijni tek. Odwa mana chuny. Mar ariyo tiyo gi mon ok yot. Jok madongo nikech ok nyathi minyakwero ni ng'ane tim kama kata inyachwado. Challenge mar adek area ma wantiere ni koyo ng'ich ahinya. Koro ing'eni inde pitho ni obudho maua ni budho kapok oti niwach koyo. To mani ing'eni biro miyo jomoko ni oko ng'ato ok yud tich nikech jok manie tin nikech ni maua pok otimo pok odongo. Nyanyisowa kata achiel kuom tuoche ma bende osebedo ka thago to ere kaka un uwegi usebedo kugeng'o? Wan gi aphids. Aphids be niga e alot. Man to ng'eny thagowa kabisa. Lakini wan gi yath ma ka wasefwenyo ni en tuo osemake kata en aphids no to wago yath. Yath nya bedo kata achni greenhouse ni inyago e chieng'no. Otika another 2 days katigo. Lakini in case nitie wan gi jok miluongo ni scouting macheko tuo. In case gifweyo ni kawuono tuo yudore to godhiambo no tigoye. Kata ka no goye nyoro to chieng'no be itimang' igoye mondo githo. Owach ni samoro nitie ng'at ma dihere donje pith mar mauani. Gin ang'o ma in iwegi kata in iwuon inyanyiso jalni mondo tim? Gima timore gi maua ni en delicate. Ok pidhe kamoro amora. To lobe motiyogo ken lo ma kawaida gi. Otiyo gi kuoyo tikete bags. To bags gi nyaka luok lopuno koko pidhe nikech en gi kudni moko koka wanya pidho gi. Pi be dwarore kuom gi nikech wan ga gi drip irrigation ma nyaka migi odiochieng'. Bende nitiere value addition ma useyudo kata ne jogo ma pidho maua be nyanyiso? Wan gi mwatimo maua ni nitie gik milongo ni cutting. Ok water maua ma maua. Nitie cutting. Cutting no ema wang'wedo. Wapak gi sleeves kato itero gi loka. Loka kucha be gidhi pidhe kaka wapidho ni. Koro bang' kanyo apari gin giero decoration ema gikawo. Janeno marwa kamoro amora ma intiere.
To daher na penji niya, sama in gi maua e dala ni kanyo, bendi ng'eyo ni en kit maua mane ma in godo. Gisanie kama chung'e ni an gi achiel kuom mafua ma bende ber kabisa miluongo ni Occult Shield. Mae mafua ma bende medo loso dala ni ma dhano kata ka wede obiro limi to dala neno maber kabisa. Omiyo gi thuolo ni gisanie kuma wantie ni wasebedo gima jogi timo kae iluongo ni harvesting kata gikao cuttings ma bende gidhi timone gi packaging aito bang'e gitero oko. Omiyo gi thuolo ni yena monda nyisi ni nyaka juma manyien pod wantie mane puodho mar mafua kae ka wabro timo gima kisungu dendo ni packaging ka wanyisi achiel kachiel mochopi kuma maua ni dhi oko. Omiyo ka in japur to diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@realmedia.co.ke mondo wabi walimi. Kaka pile ana jata chenro ni yena monda goniero kamano, ani luonga ni Alori Nyaka Black. Oriti masani.